Kawang'iyo mago motenore koda keto weche machal ne kit oganda duto e pachokae, duol ma ochung'ne kit chwech e pachokae osingo mar neno ne joma mine, rowere koda jogo mani kod ng'ol oyudo ratiro maggi e kinde welo mag duond buche motelone yiero maduong mahigani. Ma en singo manogol kod jatend duolno Joyce Mutinda e kinde romo kod migepe mag piny owacho e gwenge e weche motenore koda yiero mabiro madwe mar aboro. Chris Owino ni koda ler mopogo ewi wachni endi. Migepe mopogore opogore mag piny owacho oriwore kanyakla mar keto lwasi mamiyo ne kit Chuech Duto e yiero maduong' mar tarik 9 dwe mar aboro higani. Ka gitwak e romo ma okelo kanyakla migepe mag piny owacho kaka duol mochung'ne kit Chuech, duol matayo yiero e pachokae IEBC, apisi mandiko duond buche kod jokanyo mag duond buche ma pachokae, jakom duol mar kit Chuech Joyce Mutinda osingo mar neno ni kit Chuech Duto oyudo ratiro margi e yiero mahigani. Now, as we move to August 9th, general elections, and also to the party primaries, and the whole process, I want to assure you that the National Gender and Equality Commission will monitor each and every process, and we shall document the same and share the results of the same. Duond buche bende okwa mondo mi joma mine, rowere kaachiel kod joman kod ng'ol thuolo marom e chenro mag telo. Special interest groups are more affected by electoral violence than other segments of society, yet their participation in the political processes is low. It is not lost to us that political parties are the drivers of the electoral process, and it is with this realization that we must work with them and at every stage of the electoral process. Jokanyo mag duond buche ma oyuoro e romo ma kawuono osingo mar chung' kod kit Chuech Duto e welo mag duond buche mabiro. We will ensure campaigns are conducted in a democratic and secure environment for all, including liaising with law enforcement arms to provide maximum security to women and persons with disabilities who invariably suffer the brunt of electoral violence. Ka otwak e kindeno, apisa maduong' mar duol mochung'ne ndiko duond buche e pachokae Nderitu oparo ne jogo machano laro kombe mag siasa e yiero mabiro kod otiko mag duond buche ni nyaka gindikore ka jokanyo mag duond buchego kochopo tarik 6 dwe manyien. By 26th, every person who want to run with the political party should be in that particular political party, should be a member of that particular political party. And we want to repeat that because sometimes parties are giving different timelines which are relevant to the parties. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.